Tilo mar ariyo mag ng'we mag Chepsaita cross country run ochani biro timore tarik 7 dwe mar 12 ka jochan ng'wegi otiso ng'wej maigani ni run and educate. Kagitwagi jofwambo odiechieng' ma kawuono nyasi mar chiwo chenro kaka piemni biro ta jong'wech kamoting'o jaloch nyadidek e ng'we mag nus marathon Geoffrey Kamoror kaachiel gi Beatrice Chebet men jaloch nyadiriyo e ng'we mag Olympics owacho ni ng'wegi biro chiwo thuolo makare ne rowere mar nyiso mich margi. Omenda ma ibiro choki e piem maigani ibiro tigodo e konyo som nyithindo. Kipiliwa kwa cross country yote dunia mzima. I'm happy to announce that because of the raise than 1,000 students from different schools receiving 10 million shilling, what scholarship paid directed to school to support their education.